Riwruog okinde e pacho kaendi LSK kokalo kuom jatendgi Faith Odhiambo koro dwaro mondo mi apisas mag okwach kich orure kod timo nonro e wi tho mar okil Kamaloka Chalo Mbobu manyo ochiel gi magina kanyo dhi e ode odhiambo manyoro buore Nairobi kaendi apaya ma Lang'ata. Faith wacho ni Mbobu nyocha ne en okil ma bende nikod lony mararieya kuom thuolo ma romo mana higni 30 kendo nek mare en mano mokelo buok e paw okinde e pacho kaendi. Mbobu nyochiel gi magina odhiambo manyoro kod jagono manyo ntiere e apiko ma bende nyowe kosewito ngimane ma achijno nye ochweyo ringo ma olal. Inyalo paro ni chien kanyo kopogore kod bedo okili, Mbobu ne en bende jakom mar aput mawinjo ng'ur mag duond buche mag siasa e pacho kaendi mano Political Parties Dispute Tribunal. Magi timore e kinde ma bende obila osechako timo nonro